Jatend piny Kenya William Ruto omiyo klab mar Migori mich mar siling milion 10 to klab no loyo kombe mar adhula lig mar piny National Super League. Elimbe margi e kajot mar jatend piny klab no bende ne omi mtoka mabiro konyogi e wuodhe mapile ka pile yore tuke mag lig maduong'. James Opondo nigi ler. For you to get organized and win, it takes effort, it takes commitment, it takes a lot of organization, for which I want to say congratulations. Tokloyo okombe tuke adhula lig mapiny ma National Super League, club mar Migori Youth ne omolo e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Kuom thuolo mokwongo timno ne omiyo jatend piny okombe mane giloyo e ligno ka giduoko ne William Ruto erokamano kuom chung' kodgi kinde duto. To me, as a captain, I'm very happy, Mr. President. You have been with us since we started this our competition. Since last season, you have been good to us, supporting us. And Mr. President, it seems that you have been our kismat this season. As we want to start our season 2026-2027 in our Kenya Premier League, I may also request to be with us. Jakom mar club no Abdi Aziz Osman kane wuoyo no chiwo sigana mar club no ma olero ni osebedo ka gombo idho lig maduong' mamalo kuom higni 19. Pek mar chulo jotugo ka achiel gi bedo gi yore makare mag wuotho osebedo moko kuom pek magisekale kuom kinde duto. Fuong'ruok ne oneno tok jatend piny miyo club no mitoka mane patron margi Mark Nyamita okwayo dweche mokalo. Imekuwa 19 years of struggle, at least this year tumefaulu at least kupata nafasi ya kuingia Premier League. Na I think your motivation imechangia sana. Ukiona basi mpya hapa imesimama hapa wakati tumesikia kuna gari inakuja, vijana wamefurahia sana na wamejituma. Most of them have grown from very humble backgrounds, Your Excellency, and the only thing they know is football. They have played last year, the last season, we came close to actually climbing, but we only missed it by a point, and they never gave up. Ewi mich mar mitoka jatend piny bende ne omiyo club no mich mar shillings milion 10 mondo konygi bedo gi ikruok makare motelo ne tuke mag lig maduong' pacho ka. Ruto ne oseyo jogo makwedo gedo mag pewe pacho ka mondo openje rawere ka pewego gin mago mabiro konyogi koso oyo. The stadium we are building in Migori will be the home base of this great team. And I am sure with stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games, who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. Ruto kwayo rawere ni otigi thuolo magin godo mar yudo tije e sectors mopogore opogore mondo kik wuondgi ahoyaye. Migori Youth biro chako timo ikruok motelo ne tuke mag league season mahiga 2026-2027. James Opondo, Ramogi TV.